Sharon Ongao, Ramogi TV. Duol mochung ne riwo kendo jiwo kanyakla mano mar oganda e pacho kae NCIC koro nyiso buok margi mano weche mago mag akwede mago mag dhoudi kotenore kod ndiko jotije e counties mano ka koro nyaka sani be nyakoro mege jwang mano kalo e report ma ogol gi duol ni mar NCIC en ni dhoudi 29 oketnegi tenge mana tamalo achiel kende mano mar thuolo mag tich. Kata kamano gimedo chiwo kata jiwo chiwo puoch margi gi pak ne 10 counties mabende oseketo sinani e chiwo thuolo mag tije ne wakeini e lemo mopogore opogore e counties maggi. Mombasa County higni osekalo 10 nyaka ne chak telo mag loch gwenge. Ma en report mar ariyo manono kaka itayo chenro mag ndiko ji e tije e counties. Kaluwore gi ripodni, yangore ni nitiere akwede makende e ndiko ji tich e tije mag county. Atamalo 80 mag thuolo mag tije e counties duto mapacho kae omak gi dhoudi 10 kende ka otelnegi kod Jolango, Kikuyu, Abaluya kod Joluo. Jolango telo gi atamalo 15.83 ka iluwe gi oganda Okuyu manigi atamalo 15.77, Abaluya ni koda atamalo 11.6 ka oganda Joluo nitiere koda atamalo 9.81. Lipot ni bende lero ni kuom counties 47, counties 13 kende ema ndiko ji tich ka ok rang dhoot ma ng'ato wuokie. Clean up this face of Kenya that we have been shown here by the commission that we don't like. I don't like the face of Kenya that has been unveiled here to us. I don't know how many of us like it. 13 are too few. They are happy, they have fulfilled. But what about the majority of us? I also come from one of those counties. I come from Nandi County. So let's do something about our face, and we can do it. Kaunti ma Bomet otelo ndiko ji e tich mano mawuok e dhot achiel kende ka gin gi atamalo maromo 97. Ka kaunti mar Marsabit otelo kaka kaunti mandiko oganda mamoko e tich mano mawuok e dhoudi mopogore. But how can you have a executive cabinet meeting in your mother tongue? Mother tongue, yeah. It's not right. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. That is a quote from one of the County Public Service Board chairpersons. And, you know, it really gives us the realities of the day. But is it something, is it a justification to the impunity we are seeing here? Counties duto mapacho kae nitiere gi jotije maromo 184,876. County ma Nairobi nigi kwan mamalo mag jotije maromo 13,513. Mano ka en atamalo 7.37. County ma Nairobi bende chulo omenda maromo bilion 1.2 e dwe kaka osara ne jotije. E pogruok mar kit chwech, joma mine nigi atamalo 53, ka joma chuo ondiki e tich mano maromo atamalo 47. Jotije mag kaunti bende man gi ng'ol romo 2,889, ma en atamalo 1.14. Achiedh nade bende nenore counties mopogore opogore ka ilero ni weche siasa madonjore kinde loso budget mag kaunti bende theko.